Bas wachaka ne buch jopiny erokamano nyaka kumkete Ramogi TV kaendi wadhi ane achiel kachiel nyaka dala ma Amerika kama Bernard Oguche nitiere idende ni Ben Bo en jalony e weche mag kompyuta kendo en jadak ma Pennsylvania kuom higni 22 osebedo kuno koro wabro winjane kuome ni to wach mar Trump ni obedo nang'o. E studio kaendi an gi Willis Otieno men jalup jatend Safina Party kendo bende en okil. Ben Bo wachaka ne kodi kin dala ma Pennsylvania kanyo ni to jopiny wacho nang'o Amerika kanyo bang' duoko makoro duoko Trump telo ni. Beba mkuongo amoso udhi nade Kenya? Kenya wantie maber jaduong' Ben Bo. Aneno ka ungi okili piki paka mielo rumba An gi paka mielo disco ka wanago siasa matin. It's very good to see you. To loka ni kare. Kuro ne election no timore kaendi e pinywa kaendi. To election di mang'eny nokawo gi surprise kaka in our area mar Pennsylvania. Nikech the groundwork mane okete piny kaendi, it was so much mane di mang'eny nodhiki mane dhi e udi ka udi to duogo mane giyudo response ne giyudo duoko kaka ne ji paro e wach election. To kaka ne otimore nikech ng'eni mama niendi ne odonjo e gini 3 months dweche adek kende mokalo. To piny niendi en piny maduong' ma kidwa campaign dweche adek mi cover America te to be itemo mondo ji ong'eyi. To kine otemo gi gik moyudo wendi to pare ni no otimo campaign gi Trump mose campaign higni 4 to kendo ma yung'e piny niendi maber kabisa. Lakini mano is still okay. Gima ne omiyo Trump omiyo Kamala big age ne gin 3 things gik moko adek ma jatend ma Kenya ga wachoga ni mambo matatu. Mokwongo ng'eni Trump wuoyo e wach immigration. Immigration wan jok modak e piny wang'e the problem ma okelo ne ji mantiere kaendi. Migration ma okelo problem momiyo Kamala oyombi ne migration ma jok ma Spanish country. Nikech Spanish modak e piny niendi ok dwa jogi ma kuno endo ne biro kaendi ok megi yud tije. Koro ni yudo ka 50% all around 30% of the Spanish vote yodok ne Trump. Compare gi Biden, ni Biden no yudo more, lakini sani koro Trump ne okawo moko gweli. Kendo gima nomiyo kendo omiyo Kamala big age ma I know the media are not discussing that in Kenya. Nitie gima ne Trump osel kaendi ne jok mo retire. All jok ma bi retire. Ni social security mimiyo wako ase retire. Ok bichul tax. Mano ka wacho ne jogi ni ok bichul tax jok mag retire, magi ng'eni gin around $400 back into ofukegi. Then the numbers widened. Mane kama kuwa problem mal kamano chakore. And policy making, the policy mag Trump, ne opogore. Mag Trump, ne gin policy imagine things that happen imagine every day. Kamala ne nigi policy mag future kaka jok madwa ng'iyo udi jok mayani future plan, but this guy is not imagine sani what is affecting people right now. Waduoga ne studio kaendi kapok aduogo iri Ben Bo mondo winja ni Willis to wacho nang'o. Willis, ing'eni joloka osebedo ka wacho ni ok onego bed ni yiero ng'at ma nigi cases e doho, ng'at ma timbege gala. Yiero mar Trump ni nyiso nang'o? Iyo ni gima duong' an maneno kotimre kaendi en ni Trump no identify jok modwa wuoyo godo
no identify constituency mare. To constituency mare no gi dongere iluongo ni WASPs, White Anglo-Saxon Protestants. Joma wasunge gin joma king'iyo kuma ne gia area mar Europe, Britain, to gin joma lembe dinde magine ne Protestant, ok jo Catholic. Koro mage joma no wacho magi joga madwa wuoyogo. Koro chako nyisogi gik ma gidwa winjo. Koro ne ginene ni maendi en ng'ama ochung'e wechewa. To mana kaka Ben Bo wache kae mokwongo maduong' ne jogo en gimoro miluongo ni ati immigration. Jomoko wuok e pinje moko kabiro Amerika. Jogo ok omor gi joma wuok oko mang'eny kabiro. Namba ariyo, owuoye gik moko mar kaka golo ich. Ma en gima ok gidwar. Ni gimoro ni abortion ni mano gima gidagi. Namba adek, owuoye wach mar bunde. Ni kin gi bunde no mari. Koro en otemo wacho ni wadogi e Amerika machon cha. Kik wadonjo e Amerika manyien ni. Nikech king'iyo Kamala to gin ne gichal joma donge luongo ni joma wuok. Gin liberal, giuso gik moko ma opogore, gima manyien mabiro e Amerika. To Trump no ni jo Amerika mang'eny, ng'enygi jomodak e Red Belt ka, gin pok gichopo e kanyo. Koro wuoyo gima gin gidwaro. To maduong' madwa wache gir yiero ni bende ni king'iyo gima otimre kata yiero ni. Ino kata sani Amerika osetim yiero. To Election Commission, Chebukati ma Amerika, pok obet piny bolando yiero no. Jo TV, Citizen TV, Ramogi TV ma Amerika, ema osetimo projection margi bolando ni ng'ani emoyombo. Jo Elections Commission bro bet tarik 2 dwe mar 12. Ji teta Amerika oseng'eyo ni Trump e president, oseyiere, mara sani system bende osechako miye protection mar president elect. Nikech gitimo yiero margi state by state. Gima nawacho kane watimo case mar Maina Kiai. Ni watimuru yiero mar kaka katiba wacho. Constituency ka constituency. Masama idwa lande. To jolego chung' malo returning officer marwa ni tayari. Olando ni Raila oyudo ma. To Ruto oyudo ma. Ng'ano oyudo ma. To kila ng'ato e ode. Go kwano. Ma by the time magara jom vita biro wacho to kila ng'ato go kwano. By the time magara koro chop to 80 constituencies. To ji to oseng'eyo ni yamo oringo korka Raila. Bario 11 modong'ni. Kwa medo kara kura man kanyo gote. Ok nyal yombo bwana ni. Kore dhi lande. Ji chako ni projection. Ramogi wacho ni projection marwa. Raila dhi yombo. To wanto marwa thurwa ka. Ngech nyakwa som gimoro bende yiero margi ni. Monyalo time thurwa ka manya konyo jowa. Wan thurwa ka yudo ka samiro lande. To ng'ato biro wer ni dakika seche moko koya biro wer. To ng'ato biro lando constituency ariyo. Bomaska. Odoko bet piny. Kendo unendo rito koya wer. Sa oshiko tieno obiro lana dek moko. Koya bet piny. Koro nyiso ni wan gima watimo ok en yiero. Iketho duond japiny ka utimo process mar lendo moko luore kaka onego bed watime. Wadhiuru kuma jo Amerika nitiere ni. To kuma gintiere ni tayari katiba marwa article 138(12) owacho mano. Ni wayieruru watim yiero e constituency ka constituency. To jo constituency osebedo tayari gilando margi. To kendo madwa wacho kendo yiero mar Trump. Ngeni kata jo Afrika be nyaka wang'e interest marwa to ni kanye. King'iyo kata Kenya ka okamor gi yiero mar Trump ahinya. Bokani investor yiero mar Amerika no bende ahinya. Ana dish gi marwa ma Kenya ka. To nitie gima ne wacho ma kata jok ma jo Kamala kikiyoga ahinya. Omedo wacho mae. Ing'eni ni king'iyo Republicans. Sama Republicans ntiere ga e telo. Tido ka American foreign policy ne Africa lokore. Lokore yo maber koso marach. Yo maber ne jopiny. To yo marach ne jotelo. King'iyo kata multi-party. Ndalo manitimo multi-party. Ne ng'ane mane ne telo. Ne George Bush, Republican. Gine mane gichako push ni koro konyal support single party, jodhie multi-party. King'iyo ndalo mane Bill Clinton ni president. Ang'o motimo maduong' ne Afrika minyalo wach? Onge. King'iyo George Bush nobiro gi PEPFAR. PEPFAR ni thiedho miyo joma karibu jova 25 million manigi tuo e dendgi yudo yadhe. Mano ne en major project mar George W. Bush the second. Obama nobiro gi YALI, Youth Young African Initiative, Mandela Initiative. To kata YALI no be king'iye ok en gimoro mitimo matut bok winje matek. Koro Republicans traditionally giber gi jo Africa. To ok giber ne jotelo ma Africa traditionally. Kech gin ng'io America ahinya. Kochopo kuma gidhi foreign policy, kuma girachega en gero lweny.
Lwenje mang'eny mag America osebedo kichako gi jo Republicans. To lakini king'iyo machiegni chien kama tin. Ineno ka jo Democrats bende chal mosechako weche mag lweny gi ahinya. Gibedo involved ahinya weche mag lweny. Koro an ok ane ka nitie lit moro amora kata ka jomoko komor ni Kamala nya Africa oyombi to wang'e kaka nyalo dak gimoyierni. Ben Bo kamintiere men Pennsylvania kanyo mabise dak higni 22 ng'enyne ni paroga ni en Democrat to kawuono odhi ataro ang'o molokore to in kineno policies mek Trump gi be bro konyo jo Africa koso dhi hinyowa? Never. Kind in Allentown, Pennsylvania. I said that igni prario gareo. To nyaka bed kind kama ne Musa Juma gini bire John Junior gini dola kabari ani manake ngega kind. Nyaka ko penta nyako yugi gini podwan go koni gijo luwa mang'eny manake lo koni majotuge masani wasetol go koni. Ba timo maber kabisa. So awinjo gima Willis wacho kaka jo Republican kaka gin gi policy ma favor Africa. Yes, sometimes they do. Kaka George Bush, I know gima okonyo go wacha HIV. So bentie gik moko ma Democrat bende timo konyo go Kenya. Kaka during Barack Obama par ni wani country no mewa 5-year visa multi-entry to America. Other countries ne yudo kama na 1 year. So that is a plus for from the Democrats. Manomio jo Kenya that thing. Mio jibiro dog. Then gima okay lo problem. Momio this election no the kaka no bino indo. And watch mag policy. The policy go do kata 1 year in Allentown kama daki ni. Wabe do affected kwa ligi. Even no cover policy mag Republicans when they come in, they favor like Africa. Like in joke mankind be okoelo gya ina. Nike chok those policies. One, kaka sani di koro ja telomoko de mwendi. Di dua bedo deported kind is overdue. Di dua dog pinjege mangenya kabisa. Emomio kulo mantiere goni di madwa nyiso. Jowa mantiere pinj kind. Maonge otas nikecha ang'egi mang'eny kabisa. Kik kang'ani osechako donje telo kik gitem kama gineno kantie chaos kama ntiere polise manyalo biro donje sasa ya kik gitem riembo mtok kaka ging'eni pod gionge otas mapiny nikech last time mane ng'ani odonje telo jowa mang'eny kabisa noduoki. To kata sani nowacho ni odhi timo the largest deportation in history. Odi duoko jidala mapok no ne mbele ka. Yeah, to the timo nikeche odi timo gi kendo ice dibedo very strong. Odi timo gi kaka no timo gi last time. Ma anything kati yudo mana parking tickets to gagi ngiyo status ni to yudo ni okini gi otas to bichako teri kai migration process then back home. So mya wonjo wa mantiere kainti mantiere penye mapodo Nyasaye with the regular task. Be very, very careful. Otherwise, people no chako no take you kapo pile kabedala. Then tie gimoro ka indikendo madwa wacho kain. Kenya. Problem go Kenya mag election. What is more election abal? What do I hear governor, president, MCA, MP, everybody in one day? But by the time I was the election in America, 80 million people no see vote. Early voting. Early voting. Joke modo negin joke can be handled on the day of voting. Yeah. Makaka Willis Guinea wakili manti da lokuendo. Ine magitegu no kuendo. When we come up with the plan, mondo wating voting katamana 1 week. Ochak Monday to kucho Saturday to rumo. Meyo joke mantiere to kana mantie kure they can vote maber maonge nywanjo gi 1 day namtok ni monge angoke tore bado tukuchopo then we emomio waonge ga election in Kenya one guy what we call in America sham nikechwangi yoga we watch news, we share with the people in Kenya information, we see how things go. Kenya, I'm sorry to say,
but we are heading in a very, very bad way. We are heading our country in a bad way. When they go copy the America, we copy their constitution. Okay. We adopted most of the things of their constitution. Why are they doing better than us? And then we are following the same document. They catch one bed of the Mormon, one get tribal, one get Tagwachiel, or what do we make our people obey the Mwando? Or what do we make you one? And I'm the Katamana very example. I want me kata election, what him obedo chaos. Nyakach Fulwa. In the bed, no one tear the Katamana, the factory, Marie, go keep the Mokomo, a capodo, everywhere. No, the color, Dano bed him Mwando. Man, dear. Come, or when you had cow something to make our people wealthy. The only thing watching more in Kenya to make our people poor. When you make your people poor, the election will be poorly handled. That's why in America, ungejo kumudir again, udir ni kecho air. TJ ni tiere. Kainja pinini, kainja pinini to ingo task, to ingi social security number. Ionge pesa, nika serikali, ni ibubi pesa. Ionge ot, the Vikao section 8, the chul ot modidagi. Ungejo kumudir pinini. Pinini ntigi tije mangen, tuntigi pesa mangen, makila ngatoloso. Emomio election kaindi timore yomuku e maber ka uno election no timore nyolo ka uno banu tiyo be kira gi magini men election no tem chal mana kaka pile weduga ne studio ka ni Willis chal mana kaka pile to Willis ingeni tende Trump ni jolonyo se wueyo mang'eny ahinya to nitiere weche adek mawuok madongo dongo achiel kuom gin ma Ben Bo wacho largest deportation idhi duok ji dala mang'eny kabisa machielo bene authoritarianism ji wacho ni odhi telo ga goko to nitiere jomoko bende wacho ni revenge administration bende mare ni administration mar chulo kuoro ni jok mane yanye jok mane udhi ataro kode gigi tebe dhi timore koso magi to mana mbaka mag siasa ng'eni moko to gin mbaka to moko dhi timre ka koro achak gi revenge doko kuoro no dhi bet matek nikech gin America gima America ni godo ma pinje mang'eny onge godo gin institutions ma strong ibodo kata kanto kodwa timo duoko chulo kuoro no to ok obi manipulate FBI ok obi manipulate CIA kata doho magi kaka timre Kenya ka ingeni kucho kibia dhani mako ng'ata oyaye nikech no chwanyi nati kech na kogoni kura no campaign ni kuri yoro FBI makuro redhi mak ng'ano tere do yoro KRA dhi many ng'ano gin institutions magi oko gin independent makata ka idwa temo dhiro gimoro nyaka ibed gi substance nyaka bed nitie makosa moro mane iye kanyo eka institution nyalo timo gima kamano to wach ma deportation utadier dhi timre nikech gima nakoni Trump kane campaign en gima joka ng'ie ka constituency mano target karange kama gin jomoko ohero ji mabiro mawuok e pinje moko e America koro ging'eyo Trump giwacho ni maendi ng'ama dhi konyowa loso border golo jomoko odwa wagol jomoko odwa ka koro ng'eni en gima nyalo bedo racist to lakini nitie jomolombo ma gin jo America go koro gino dhi moro jo America ma osebedo kanyo ndalo mang'eny mok dwa jomoko mondo bi to nitie ji mang'eny madhi America gin America bende en piny mana immigrants onge joma nonyuol mathur gin America gin jo Indians ma betinde onge tin malich to gin joma ji osejontie joma osedonjo to ok dwa jomoko mondo medo donji nikech mana ka Ben Bo wacheno en piny ma opportunities mantie iye ng'eny kendo pesa yudore mayot koro ino ng'ato osedonjo kosedonjo to loro dhot ok odwa ni ng'at machielo mondo donji koro mosedonjo mapok tese gigi bidhi neno kaka idhi riembogi moro gi kaka kiriembogi koro Trump dhi timo mano mondo mor base mare ni wane mariembo jogi to kendo wacho moro mar adek nen mar ni peja social security mano to dhi tiyo negi nikech sani economy mar America to tiyo maber ok gin gi shida maduong' kaka ne nitie ndalo mane Obama obet e telo cha Obama kano donjo ja nitie economic crunch mane timore e piny ngima sama ne George Bush wene Obama koro mano to apani social security gima appeal ne joma dongo go mondo koro joma dongo go bende ni boda olori joma giparo ni ok gin jo kanyo oriembi wan bende miyowa pesa kone yoro mondo to kama telo maragoko dibet matek chaos ema dibet chaos dibet ngeni Trump en ng'ama ok respect institutions obawach
en ng'ama dhoge bith. Koro to gin ng'ama rais kawuoyo. Ono bedi sama wuoyo no ten policy moro gima nosetedi gima osewachi ma by the time wuoyo cha to timre. Trump tingeni en ng'ama biro upside the system. En ok obitiyo gi systems kaka osebedo kopancha e piny mar American. Koro en ng'ama wuoyo bara mach to ba wach. Sama wuoyo kamano, sama ba wach kamano, to the weekend the institution of my presidents. Koro in terms of Trevor. Benbo. Trevor. Gima Willis wacho no to pod na going say about Trump to wuoyo kendo nya wacho gik moko ma beki winjo to nya wanda kako wacho gi. So gimomiyo our institution work. Miyo gi what your institution kidhe ka judge kata district court man when kudegi kata matindo gi. Nikech ngeni yande judges wa bukaidi gibedo elected. Kaka saa nini watching election kivi around ibodo kanti posters ma elect judge maka magistrate maka when they are accountable to people. Kenya judges are not being elected. They are just, I don't know how they get appointed. The only judge was appointed, appeal judge, I don't know what. So if you are appointed, you report to somebody. Yeah. But when you are elected, you report to Kenyans. That's why here our institution works. Until Kenya starts electing judges is when even our elections will be fair. But when we are still doing the same thing 60 years ago, we can't make it. Lakini Benbo watch moro wuoka endi maji wacho. Watch moro wuoka endi maji wacho ni Trump ni en ng'ama janjore, ng'ama oseter nyaka doho, ng'ama nigi timbe maricho. Ere kaka jo America nyaka popular vote oyiero ng'at ma nigi cases, ng'at ma dhoge bith, ng'at ma ochayo ji. Ngiso ni policies ema duong' maloyo timbe mag ng'ato. Bingeni piny endi gays and everything is open. Koro mano mokuongo ma iketi ng'eni mago gi waneno gi kind, waneno gays, waneno lesbian everywhere. To timbe manjore winjo otimo gini, magi timbe mano chako timo chon kata ka New York. Kingiyo the bus tour, kingiyo weche mowacho, lakini gima America okokea gi gik moko miwacho yanyo ng'ane tima mago okea. Americans okea gi life ne. Will I pay my bills? Will I be able to put food? Will I be able to put food on the table for my family? Will I be able to go to work? Lakini ni Trump no wacho ni jwa ka jacha muguogi and the rest. Mago gik ma donjo ne gito kalo ne gichalo gik machalo ka comedy, chalo fun. Giloke tudo. To okil Willis. Wawinjane Willis paro nange wacho nikech Willis ma endi achiel kuom gik ma jo America osebedo ka chunge matek ne jo Kenya. In fact ndalo moko ne giwacho nwa ka ni you cannot elect convicts. Ok inyal yiero ng'at ma nigi cases e do. To ma waseneno ka nigi case. Ing'eyo ni kara cases mag Trump gi. Kane gidhi e do Supreme Court no margi no to cases go. Gima nyaka gi kuom Trump en ni o identify a base. Nitie ji mang'eny Trump America moko mor gi immigration mang'eny kabisa. Trump kiwacho adier en ng'ama kata koket Kenya ka ng'ama nyako ne kura onge. To o represent jo America nitie gimoro ma jo America ne kod e igi. Ma en wach mar racism ni. Ok idwa jo mawuok oko. Gino tute igi. To ok gimor kata giben bogini ma gineno kan America tani. Nitie jo moko mor kodgi. Gineno gi ni jo biro kawo opportunities ma magwa. Koro mage jo wacho ni ng'ama ne gi chir mar campaign kamano ema na Trump ni. Koro mane mamorogi. Trump kane timo Republican debate nokodhi kendo nyiso ni wuoro we kosiri kuoyo kanyo to team poll ng'ama johero. To jidhie debate ma ji puoyo kanyo malich ma wacho Ted DeSantis ni. To ka gitiyo timo poll bang debate Trump mane onge mesa ni. Ema ji pod. Ema ji ogode kura mang'eny malo jo mane debate kana ji abichi. Nikech en ose brand himself ni an okadwar wach mar jomoko wuok loka kabiro thuru America kae. Koro rach ne jo piny moko lakini omoro jomoko e America kae. Koro jogo
nene kaka thuon madwa wacho gima an dak awach Trevor indak iwach gi Raila no nikech ni wacho ni wich kuot jonego bed ni dak gi kwe ng'ato kobiro America en mana dhano en bende odak adaka oti koro ji mang'eny ok nyal wacho gigi to sama Trump wacho gi kama indigi to moro base mar Trump ni temo konye boyudo jogo mondo gone kura kata koro weche moko mowacho mag anjao gi mago wacho ni ok obadhowa tek ni oloro boda cha mane gima morogi mane gima gidwaro ifa gima duonge yiero ni en loro boda ni kata Hispanic ni no kogocho ne Trump gi namba mamalo mang'eny ni gin joma ne bedo ke peje moko ma South America mose donjo iye boyudo tesegi to doloro dhot ne joma kuma pod ni oko koro gin gima duong' mane gi election en ng'ani oloro gate jo donjo iye kae mara Kamala Wumanade ba wach manade gima odwa timo ba Kamala kuwuoyo Kenya kaka raki timo ne interview iwacho ni ma ng'amo nego bedi yero president to lakini ne jo America go mago ok giwinj chal mana go ne mana gate to ben bo wewe ni kendo ing'eyo kaka Willis wacho no nitie okabe wache TV kaendi to ing'e nitie jolochere moko mabere gina jolochere gi kitgi paro tarik 6 dwe mar achiel paro gik manotimore ka to jogo ponitiere ting'e jogo endo kate nyisre ang'o kate wach ni Trump wacho ang'o mano chalo yamo makalo ok owinji ke wada kodhi wang'egi to mane kaka gidak koro gimbede mane e ng'at gima ging'eyo kata wang' timang'o kata wang' wach gik moko majore to mane en to ben bon tiere gima ne ji paro ka endie ni wach mar ni bedo Kamala Harris ng'ama miyo no ne nyalo konyo nikech Amerika en kama iwacho ni ratiro mar oganda okete ong'ala mambele joma mine imiyo thuolo mondo mi gimbe gitel bedo Kamala Harris ng'ama miyo no nokonye koso mane manojiemone mokwongo mano emano jiemo mokwongo moengo te nikech America is not ready for woman presidency. Ing'eyo how the vote turnout, look at the men. I can say the really white men. I think it was like 58%. So we are not ready for woman presidency. Never tell Hillary, it failed. Now it's like Kamala, it failed. So it's not possible. But the tabu, in my bureau give money, ngama dako or you tell a opinion. But I give what you need one equal a dog, like one equal a team. Yeah, kuro. Mane mantiere tabu kaindi. Willis mano begi mane inkinene bano be adieri be achiel kuom gono jiemo en bedo ni Kamala Harris ni ng'ama miyo mano bende no jemo ne Kamala Harris dong jo America ema siku wuoye wach mar ratiro mar oganda King America gin two types of jo America nitie jok ma gin liberal gin pachgi oseyawore mang'eny gin kata gimoro ni ng'ama dhako ng'ama dichuo pogre I mean en dhano kaka nyawadu ok ni ng'ama dhako ma ng'ama dichuo ong'i kaka ng'ama dhano to nitie jok moko ma America kanyo bende maikoro the white conservatives gin jok ma koneno ng'ama dhako ong'e ni onego bed ni bete jikon gima ng'ama dhako timo oko onge ma ok nyal telone jogo be pod nitie koro lokore lakini to gisani to chal ma pod paro mang'eny mar jo America go iyudo ka ng'eny gi ok nyal oko kura ne Kamala ne manike chen dhako nitie kata mine e America kanyo ma bende ng'eny mogocho ne Trump nikech ging'e ni Kamala ni en ng'ama dhako nego bede jokon mara nitie interviews moko nitimo exit polls miyo moro nowacho kamano ni en pok oneno kuma ng'ama dhako nyatelo ne ng'ama dichuo mano ng'ama ni America koro kata wan be jo Kenya ka ng'e ni jo America gi nigi rieke moloyo in mana dhano kuro nitie jo modinre nitie jok modinre ma kata ng'iyo human rights ratiro mar dhano ni pod gigoro ge shida godo en pod okawo ni ng'ama dichuo onego bed ni mbele ng'ama dhako luwe to koro sama dhi go kura no en okawo ni onego bed ni ng'ama dichuo ema kigone kura ang'o ma ng'ama dhako dwaro e kura ni koro gino bende noko konya ahinya to ok anyal kata wacho ni America kata Kenya kae kane baba oyiero Martha running mate mare ji ne paro ni osechopo kuma Kenya kae ndi wach mar gender ni nyalo bet gima konyo ji kochopo kar yiero to neno ka joma mine mang'eny
nokogocho ne campaign no ji nok ng'e gender nikech wadhi bedo gi ng'ama miyo deputy president Ni koro wago the first one wagone kura nitie miyo mang'eny manodhi gocho kocha nogineno ni nikech odwa miwa fas mar kama dhako mondo tingre malo mar noko lombogi ne pod gidhi mana gocho kaluwore gi parameters moko machiel kuom yenu kabila mar ariyo nyalo bet ni nok gidwa uhuru mar adek nyalo bedo ni gineno ni jogi ni koni koro kode mane gidhiye koro nok gilokore nikech ng'ama dhake manoyier koro dhi kawo samoro pod ma mbele ka dhi kawo nafas matin kapok piny kata Amerika kata Kenya kaendi ochopo mama miyo lakini an gima mora en ni joma mine omed dhiro wall kik giwe ngeni sani koro timre Amerika niya gisebedo used ni ng'ama miyo nyalo chung president to ji nyago ne kura ka ji osemedo the more ma ji neno ka gini timre tibo yudo miyo moro bro wuok ma nyalo galvanize support kendo ma nyalo kelo mar ji oko bago ne kura koro en a good start gichako maber to kik gikawri koro chuny gi tho ni nikech ok wayude ndalo ariyogi koro kwa chung nyaka pod gimed mana jiwre ba miyo moro kata mana Michelle Yura Michelle nyalo chung mbele kata wacho ni an bende aromo to dhire mbele kuma jogi owe okay to benbo jokoro gieki kata opinion polls ere kaka pile ka pile gichalo joma ok yud gine yo makare gitiyo nang'o loka kanyo nikech niche ne giwacho ni jogi ni machiegni adirito ne giwacho ni gin machiegni to ng'eny gi ne miyo Kamala Harris obolo mabop maloyo mar Trump a pollster ingeni jogi enji gigone ji simu maybe ji 3,000 or maybe ji 5,000 to oginya bedo ga actual right osetamo gi nyaka nini I mean ka jitinjo really concentrate on the polls here nikech select were down. Remember Hillary was winning up to the last minute, even New York Times was reporting. Then catch up on the Ching election, pollster, it was error. When the pollsters give me the real truth. The problem man after the election and Gimaji lose. Nikechko was saying Trump chune. What about the gains? Ma jideyodo kidine mama ni law. One, housing. No the mayor Jokmangi for the first time $25,000 as a tax break. What you know chulo the down payments. If they manage, then they send your document to the government and they do the processing and you get your kid. Two, loan cancellation for students is gone, which is billions of dollars. When they leave, they might be deduct every pay slip all the time. Now it's gone. Abortion issue, I won't talk about it. Nikechmano, I crazy in America, pro-choice, and a lot of things. Then one thing, my problem, we lose a lot. Things money okay to make women right. Backup medication, Medicare expansion for the women, like Gikmokoma Ochako, like Mochako Konyogomine, to watch their health. And in Yakane go the way. Well, maybe lose. Otherwise, all is good. We're in America, and we'll see how things go. But I knew you need the bedu crazy. Nancy the kind in the Manangani of being elected, and no one can govern this country. Because debate my youth at all. Ang'o mani neno kanyo no miyo ji chir moro maragoko koso no kelo no medo achaya nikech ng'eni ka koro ji opogore kamano ma ji neno ni koro wada kao Amerika wa mondo duogirwa ji kaka un koro chalo ka gima achaya moro duogo medore kanyo gima ne ji luongo ni racism. Achaya dhi medore nikech ng'eni okowega wuoyo all the time. Kata seche moko when gin jok to all the time to gigi bedo you downloaded, give it pain, Yaka when it dignity, the Kosa watch which you win, then you can see a problem. Can you meet my example?
ng'iye ndalo mane nitiere telo chile. Beneno de kaka ji ninde the gun shootings in the America, in the schools. Yeah. Nikech gik mano wacho goendo to mago endo are coming back. Nikech mago timbege to mago gik ma odomo timre mondo o divide ji. Ng'eny o divide ji. Emilio base moko America no wacho ni to olo mondo tim this time mondo be for good. Nikech 4 years to America chalo ni waga 2 years. When they pay up to tieko to be kumode. Lakini benefits ma Africa they do from this guy. I doubt. Okay. I really doubt. Yeah. So, then I say, maybe one thing, Kelema, I do want you in this chance which you gave me. Jowa, the woman in our area, wherever. Moko win the green card. So, Ogenya Bill America, New York, Magidonje. Them get in touch with me. The green card magi win when they should not go. Nikech ka gibiro to gibo konyo moko to moko bo kelo moko to moko kelo moko te kaka joluo wa bodongore. Koro kik ng'ato kwam no endo ni en no yombo green card to ot modonje onge. Gimanya kumantiere. Gimanyi Benbo, erokamano ahinya Benbo janyakaji. Erokamano ahinya mano Benbo ka wuoyo kuom ko dala ma Pennsylvania en jalony weche mag kompyuta. Erokamano ahinya ng'eni sa koro leo kori kanyo wabro wi mondo koro yue mondo waduoga ne watiegi ka endi gi Willis. Ni Willis, ang'o ma koro jo Kenya nyalo somo kodok korka yiero manotimore Amerika ka koro watiyo? Ng'eni gima duong' ma nyaka watim en ni pinyu nyaka timu. Sani king'iyo Kenya kwanza gima gitimo maduong' en ni gimanyo ne ji tije maoko loka. Koro neno Amerika jok mosedhi kurogo jo Amerika wacho giero ng'ama ok dwa ji e pinygi. Madhi riembo kata jo Kenya man kuro. Mang'eny idhi riembi mano kaka Benbo wacho dhi timre adier. Koro sirikal ok onego bed ni jogi gin desperate ma koriembo piny moro. To piny jogi koro dong' mana gi midhiero gima gere gitimo onge. Losuru opportunities e pinyu kaendi. Ma ng'ato kadhi loka odhi ok ni otame, odhi mana koro mondo omed mamalo. En value add. Kada beche bede dhi bet malo. To ng'ama wuok Kenya ka ni dhi tiyo loka nikech onge nafas Kenya kae. Mano chandruok. En ng'ama wuok nikech chandruok otame ode. Kaka opidhre, kaka opidh nyithinde, kaka opidh jaode gi jonyuolne otame. Koro chal ng'ama en economic refugee. Ok onego bed ni ji daga kamano. Onego bed ni piny nukwongo tiyonu un uwegi e piny kae mondi. Then koro joma professionals, joma nigi skills moko ma idwaro piny maloka, odhi kuro ka professional skillsman. Skillsman. Pesa mibo chule ni malo ahinya. Sani kata ka Benbo nyiso jowa mondo dhi loka. O encourage gi ni gidhi. Kara beda encourage mondo dhi loka. To ji mang'eny madhi loka go ok omor gi dhi loka. Ti ng'ato madwaro mondo dak Kenya kae. Konego bed ni sirikal bedo gi mipango mar loso gik moko e Kenya kae. Uchumi marwa onego bed ni tiyo ne jo Kenya. Jo Kenya koro yiero ng'ama gidwa ni mondo piny gotine gin giwegi. Kadi ni geno akoro en mana dhi loka no kende. Idhi riemb jowagi. Ka giduogo kae ni gibo dak nang'o. To uchumi kae ndi to gik moko kethre. Ero se landi do medo suru. Nawacho ni kae ndi medo suru. January pok ochopo ero bills osebedo published. Moro kendo pod dhi med January kae. To joma medo ne gi usuru gi onge gi pesa e mfuk gi. Wasechopo gima jongere wacho ni lafa kav. Pesa onge ma circulate e economy kae ndi sani. Ng'ato bro nyisi ni bech moko selor kuwuok siling 200 odogo siling 100. Jopiny onego bed nomor. Ang'o momiyo sama pod pesa bech moko loko nyaka siling 100 ni to ng'ato pod ywak. Oywak nikech sama sirikal gimo timre ni sirikal ng'ado circulation mar pesa. Koro yudo siling 100 ni tek ahinya kawuono maloka no tek higa mokalo cha. Koro kata bech moko gore piny to 100 pod ok nyal nyiewo mogo no. Nikech oyonge kode. Pod winjo mana rem, pod winjo lit. Kata be yogore piny siling 200 bane ji wacho ni. To magi gik mano wacho ka Josafina. Ni yiero mar Kenya kae onego bed warango economic policy en wach mar uchumi. Kaka nyalo gero uchumi mar Kenya kae mondo japiny ka japiny kuma entie onego bed notiyo e uchumi maber kaluwore gi tekre mare, kaluwore gi sombe, onyalo yudo tich e uchumi ni. Kata ko bed mana jo ohala onyalo yudo hola kowuok e bengi.
manya konye gero ohande. Okay. Sani jo ohala mang'eny ok nyal yudo hola nikech sirikal dhi kawo hola mang'eny kuom bengi gi. Okay. In kidhi interest rate 25%. E ben bo ka koro watieko, ang'o miparo ni onego koro wasome yiero manotimore Amerika ni kaka jo Kenya? Kapok watimo kata gima monego wasome yiero no endo. An Amerika kaindi to an bende ayawo an gi business in Kenya. So wandiko ji matiyo kuno endo. Gima Willis wacho is very true. Okwadwa mondo jowa odhi oko ma country. Nikech country oko kwende, it is very expensive. Kata kaka gigolo ji gichiro Germany, akia ni gidake ute mage akia gitiyo. Onego watim wager Kenya. So Kenya kama wantiere, like myself, agero an hotel Kisumo. Andiko ji. Giyudo msara gitiyo gikonyo go nyithindgi. Mane gima onego watim exactly kaka Willis gisafina party watimo. Eka wanyalo yudo konyruok. To wanjo kaka wacho ma jok moyudo green card kende mwanya nyiso gi mondo bi nikech green card ng'eny yudo tek. To kani timo lottery to yudo tikwamo. So wanya kuni. Lakini mondo wanyisi jo Kenya mondo bi odak kaindi. Deva ni tek kabisa. Pini tek kabisa ya. Ero kamana nya ben bwange ni sani kore ni saa 8 gi dakika 17 kanyo. Ero kamana nya kuom wuoyo kodwa kin loka kanye ndo mano dala ma Pennsylvania. Willis wach mogik ka korwa loro. Wach mogik moro wacho ne jo piny Kenya ni wasomuru piny ka ringo. Sani piny ringo one time. Ngaro ngade chwado one time. Ichwado mana one time. En logo dichiel do jiwuok. Ilogo dichiel tiwuok. Koro joluo wa somuru line. Kada ma wantiere ni. Bwange ni mai ni mana one time. Koro wapangre. Ni samodhi bet one time ni. Kik bed ni wachal jo momoke okuodo momoke dhiang' mosa yangi. Podi moke pien. Wachama mosa donjo ni. Okawacho ji mantie kanyo go wuogi. Mano be wakawa gikawa mantie ni. To kochopo mbele kacha en one time wago kwano wan bende yako dibedo wang'en no bede sirikal walos sirikal ko bete walos sirikal mabiro no kaka joluogi jok monyare ore god. Ero gawano ben babro yieni mondi mos jo dala nikech ang'eni koro in loka ang'eni gipenjo ni to ben boni dako seoro no kata mos. Sawa Trevor, thanks for inviting me. Ero kamana ahinya. Mano ben bo Benado Guche jalonye weche ma computer kendo en jadak ma Pennsylvania osebedo kuno higni 22 gi Willis Otieno jalup jatend Safina Party kendo kile. Ero kamana nya kuom waseche gi mane kama lore buch jo pinjo kamero kamana nya kuom oro nwa ote maru mane kama wae county ga Elizabeth Otieno Nyarugenya kaka jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakachi dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa. Unindo maber jo kama.